irite mane kata welo mabende donjo sani pacho kae ni mondo mi aloro twak mano mar Africa Forward Summit ka winjo paro mano mawuok kuom CPA Andrew ing'e gi wang' machanade omenda gi en omenda makore lach kirango nitie machielo ka achiel kuom winjruok mar loso Nairobi Commuter Rail ma biro kachaka tudo kuonde mopogore opogore Nairobi, Kikuyu, Syokimau, Ruiru, alwora ma Nairobi ka jeni moro ma ng'ato kuonde mokwongo ni en gino madhi nyalore yo machal nade goodwill ni koro kuwuok kata sirkal bende riwruoge mamoko kaka Matatu Owners Association onego bed ni choko pachgi jok mantiere kar kae gik mathoth ahinya kitimo pacho ka wasewinjo kata mokwongo kiluwo ni ero wadwaro public participation bende osechoko pach oganda moromo penjo ni bende pod ang' apenje wakili kacha ka watieko kar ka tinene yo machal nade chenro gi duto kitimo gin omenda makor gi lach tisoge dongruoge sectors mopogore opogore jokanyo onego chok pachgi adieri koso nego ketgi aketa bathe gin gin mana ka chenro osechako to bende nyalore. Kilafas erokamano kuom penjo no endo. A development plan mar piny ikuongo ibedo gi dreamer. Koro kiseleko lek to koro process mamoko fall in place. Tieni nyaka ikuongi bed gi idea gi plan, nyaka ikuongi bed gi plan. Koro chenro manitie makasa ni jowa manie industry ma development gi eki osiemo. Nitie joma nie manufacturing, nitie joma ni Mombasa, nitie jowa manie matatu industry, to gi kuonde mamoko te. Onego waket wengewa eyo makare e projects gi eki mondo ng'ini to ere kaka wanyalo donjo e projects gi. Nitie kami wacho ni public participation. Public participation, yes, onego bed notimore nikech mane kaka chik wawacho kendo onego time kamano. Owinjo bed ni sama koro warol these projects onego bed ni wawuoyo gi jopiny mwang'e to gito ne gidwa mondo otime e yo machalo nade. To ok ni public participation kama ni wacho ni political goodwill ni koro wa reject gino nikech koro okopenjwa. Owinjore penjwa to kosepenjwa to wagolo pachwa kaka onego timre to ok ni kaka ok onego timre. Koro kwa focus on kaka ok onego timre to naneno project moro ne yo gweng'wa kocha nochak dire moro chon. To project no jowa moko nobiro to ndiko barua to terore Moi ni project no ok onego dhi mbele nikech ibiro magi lo. To king'iyo project no lo mane mayogi ne onge. Koro tieni sani project no ok wayude dierego. Sani nitie machielo mabiro mar Riwa Homa Bay County kacha. Ibeyo ni ng'ato nyalo dhi to wacho ni ni makoro nikech oketo public koro we Rironi mane dhi Kisumu ni. Ng'ato ko biro to wacho ni ma public participation. Ng'iane ki compare public participation to gi the benefit ma jowa dhi yude project ni. Tibro yudo ni ja public participation cha nitie kama ok odhigo maber. Onego bed ni o remind sirikal make sure ni utimo public participation mondo kik project ni chung. To kose yud project mose lod manyaka joma kelonwa pesa e piny ma jogo busi yie kelo pesa mose winjruok kodgi kae to project no ochunge kanyo. Ka watimo kamano to ok wabidongore. Tongruok ok bibedo. Adwa quote professor moro mosiepna kabi wacho nyinge ka. Owacho ni implement policies with common sense. Mano kisungu moro wacho no kamano. Ni sami implement chike to tiye gi common sense mondo common sense bo konyi ni to ere the better good of all of us. Yani kisungu no wacho ni to ere gima ber ne wan duto. Koso wawang' ot. Ka wawang' ot koro gigo tebe onge wakonyo. Kiki wang' ot. Wadhi mbele gi gima nyalo yudo nwa konyruok to kuonde moko dhi maber to wakwero wacho ni aka to deber kitimo kama koro ne gitim kama to kik wawe moko watiyo gi chik to gima ber to wate wariwre mondo Kenya dhi mbele. Erokamano. Mane